Kisii. Jokanyo mag Mau Mau dhi bedo gi romo kendo gidhi bago romo mar iko twak kod jofwambo e kaunti ma Kisii. Giywak kacha kendo gin gi gigo ma giwacho ni achiedh nade ma gisebedo ka gikale. Mano kaluwore gi pek mar ngima. Ne gin jogo manoketo ngimagi e lai kata e opara ma nyime kinde mane piny Kenya yudo loch kata uhuru ka wuok kuom lwet jowagunda. Nyaka sani bende sirkal osewinjo dwachgi gi gigo duto ma gibedo kacha ka giwacho odiochieng' ma kawuono. Moko kuomgi bende koro hikgi oseniang'. Moko nyalo bedo ni gin nyikwagi, kata nyalo bedo ni moko bende nigi kwayo mopogore opogore ka gin gi anyuola gi bed ma, ma ne gintiere kweth mar Mau Mau. Mau Mau gin jogo bende mane oketo ngimagi e opara manyime mar neno ni piny Kenya owuok e telo mar agokono maro mar jo wasungu mane nitiere pacho kae e higni kane piny Kenya pok oyudo loch mare. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno dhi bedo kacha kaluwo wach ma kama kendo wadhi tudre kode achiel kachiel kar saa 4:30 mar okinyi mondo mi okonwa ane chal mar wach ni kaunti ma Kisii jokanyo ma jo Mau Mau ma bende sani koro nitiere dala en ang'o ma giywago ywak margi en mane odiochieng' ma kawuono. Koro ywak mar jo Mau Mau e kaunti ma Kisii wadhi bedo ka waluwoni odiochieng' ma kawuono ang' iyude weche manyien ma bende ang' bironi e kinde mabiro.